Chopo mar winjo rawere magwa kendo timo gigo magidwaro mane thuon wach manowuok e iko mar Elvis Namenya ma wuod jaod bura ma Dagoretti North Bitrizelachi e kaunti ma Kajiado. Jotelo kotenegi kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod speaker Moses Wetangula olero ni dwaro nitiere mar kete tim ywak mag rawere. Isaac Okech ni kod mathoth. Lwasi mar lit kod kuyo ne okwako gwenge mana Lepo e kaunti ma Kajiado. Wede kod osiepe nochopo mar bede kuyo ka achiel kod jaod bura ma Dagoretti North Bitrizelachi mane olalo wuode Elvis Namenya. Kaendi e kama wach mar ywak rowere makwedo sirkal kinde ka kinde mbui ne owuokie. When we have lost utu, when we don't feel when somebody has lost a loved one, it doesn't matter what the reason or the justification. And perhaps it is time, I don't know in what format, but we need to talk to each other and stop talking at one another. Because if we don't heal the nation, we'll be tearing this country. And this is a country for all generations. Whether you are my generation, I don't know what I'm called, whether I am boomers or CG what they are called, or whether you are Gen X or whether you are Gen Z, we all need each other. Jotelo wacho ni nitiere dwaro mar keto kwe kinde duto kato doko ni rawere nyiso dwach gi magidwaro mondo ketie tim. Our young people and what is happening, what you see as bitterness, what you see as anger is a cry. The problem is not our young people. The problem is us, the political class. We are the problem. And we need, when you hear a cry from your child, what do? You go down to their level, you listen. We need to listen. We need to humble ourselves. Na tusiwapuuzilie, na tusiwatishe, hawatishiki. In fact, the more you do that, the more you rile them up. The more you rile them up, the more they resist. Na mimi najua tutapata nafasi hiyo. So, now wananchi, they have given us the rare privilege of leading this country. And for those who much is given, much more is expected. Tunaendelea kuyatoa maneno machafu kama chuki, kama uchoyo, kama taharuki katika msamiati wetu. Ili tuwe na nchi ya upendo, ya wananchi wanaopendana, ambao kila wakati wanajiona kama ni mandugu na marafiki. That is the Kenya we must have. And that's the Kenya we all pray for. Korka kore, Bitrizelachi nojiwo rawere mondo nyis jonyuol gi chandruoge mayudogi kendo manyo duoko ka achiel ka opogore kod geno kuom osiepe. Ninyi siku hizi mtu akiwa na shida mmoja wenu, you just call each other, you deal with the matter. After that is when you come and tell the parents. But the best you can do to your parents is to just tell them that we are going somewhere to sort out this matter, so that they just have a know-how on, okay, if anything goes wrong, so how do we help them? Maosenindo Elvis ne owito ngimane masira marapaya kama oywage kaka jalno mane chunye ler ma ok ojaro ng'ato ang'ata. Isaac Okech, Ramogi TV.